Chunya ogone Nyasaye marambi maratego erokamano nikech ng'wonone gi herane motimona tinendeni. Yiena walem eka wach wach ma Roho Maler omiya. Wamiyo nyinge duong', Nyasaye maduong' malich moloyo, Nyasaye maratego marambi. Ikela ka kendo e Lolwe TV ka mondo ayal wach. Wach mayalo en wachni man gi teko Ruoth. Imi jowinjo, imi joneno, migi hono, mi ging'e ni nitie Nyasaye moro. Chokruogni nie lweti Ruoth, dwaro ni mondo otimre e nying Yesu ja Nazareth. Amen. An adwaro mondo asom kod Jo-Kolosai 2 matindo 14 wacho niya, Norucho wach mane ondiki motweyowa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa kuom kethowa duto. To ne ogole oko chuth kogure e msalaba. To bende e msalaba kany, e msalabano ema ne Kristo omayoe joloch kod joteko teko duto mane gin go. Kendo koselocho to nomiyogi wichkuot kosembogi e lela ka wasumbe mondo ji onegi. Amiyo nying Kristo duong'. Muma wacho ni Yesu norucho gima nondiki moter odonjnwago yani awach ni oter ka sirikal yani odonjnwago, odonjnwago kuom kodhi, odonjnwago kuom anyuola, odonjnwago e rangewa, odonjgo kuom nyithindwa, odonjgo kuom mondwa, odonjgo kuom chuowa, odonjgo kuom wuonewa gi jonyuolwa, gi deyewa, gi kwerewa, gi minewa. Yani nitiere gima inyalo donje. Inyalo donjni mawach ni kang'ane, kang'ane, kang'ane. To wach mamora ni kata nodonjnwa adier, inyalo donjwa nikech wan kodhi mar Adam, kodhi matimo richo. To kata bed ni nosedonjnwa kamano, to Mumba masomo wacho ni ka Yesu biro molewe musalaba Kalvari, Wer moro wacho ni ne en kende kane olemo e puoth Gethsemane. Ne en kende kane olamo e puoth Gethsemane. Koro e puoth Gethsemane Yesu ne lemo. To kochomo musalaba tir nolemo kapok odhi e musalaba, pok ogure. Kokolamo wuoro mane nyalo gole e tho. To en ena kende puoth Gethsemane kanyo. Gima ne miyo Yesu bet kende puoth Gethsemane, dine oriwre gi dhano, ok dolo lweny. Nikech kata Petro gi notemo, ninde matero. Johana gi notemo, ninde matero. Ok gilam, ok ginyal. Nikech macha ne ok margi. Ne en midado go richo nyaka kuom Johana ginigo, nyaka Petro ginigo, nigolo go chunje, nigolo go kuong', nigolo go gima ondiki. To ndiko wacho ni kata bed ni nosendiki ndiko modonjnwago, mowacho ni ma ema kele nyim kot, ma ma Nerea ma Kambewa ma. Koro tweye nikech an gi gima miyo itweye. To ndiko wacho ni kata bed ni nosendiki, ha, modonjnwago, to Yesu Rabi, Yesu Ajabu, Yesu Meja, Osana Mesia, Raboni, osiep Lazaro ja Bethania. Ang'o yudo kosendiki? Nyaka ma dala wuondiki to Yesu ka ang' odhi e musalaba to oyude. Kono ma maka kokoth ma to mako gola. Ma to maka maina, ma maka muiru. Ma maka kipleng'at. Yesu oyudo ma mar ondieki. Yaani Yesu noyudo gimoro amora mondiki. Kodhi e musalaba to gigo biro e nyime machalo kod television. Onenogi to somogi to gikalo. Kono okei, magi e ndiko mondiki modonjnegigo. To ma emomiyo abiro e musalaba mondo aruchi. To ok mae wach ma Yesu orago tinende. Mondo awachni, norucho gimoro amora mane odonjnigo. Obed chuny chode Yesu norucho e msalaba Kalvari. To pod iruche nyaka kawuono nikech teko nosiko. Obed chuny ura, ratego norucho. Obed chuny chuok, osiepwa norucho. Obed chuny dok chien ma dala moro en kuting' wiye nodok. Ji chikore kalo to en odong' adong'a. Nyaka nyithindo monyuolo bang'e yombe to en odong' adong'a. Mage mane otero Yesu e msalaba. Ma ang' Yesu orucho te. Bed chunje ma koma koch to lwar alwara. Mago Yesu norucho e msalaba Kalvari. Ubed ich mapok noting'o nyathi. Ubed jal ma en ka koyo ng'ich to thung'o sim. Ubed chunje mag talarieya. Mago Yesu norucho e Kalvari. Ratego rucho. Yien asom kodi muma iwinje kaka Ruoth orucho gigo. Orucho ma kata obed chuny mar anyuola mar kodhi, mar juok mar nek, mar chiero wiye jomotho mondo oorne jomamoko. Ndiko wacho ni Yesu norucho e msalaba Kalvari. Haleluya. Muma wacho ni norucho wach ma nondiki motweyowa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa kuom kethowa duto, to ne ogole oko chutho kogure e msalaba. Koro sa oromo, jawar ogole. Yesu koni gima chando ng'ane ni asebiro mondo agole. Ma emomiyo gura gura musalaba ma lwetena gi otuch gi musmal ma wiya rwako ogudu mar kudho mogonya duk sirit madong' gang'ula nikech chandruok mar joka ng'ane. Ka Yesu ndiko weche maricho kuome, iyanye, ichaye, ing'udho kuome olawo mondo joma iyanyo sani oyud ngima nikech Yesu norucho. Joma ichayo sani achayo rum nikech Yesu norucho, noyanye kaeto orucho. Jawar nodong' duk mondo joma jachien oketo duk oyud lewni nikech jawar noting'o dugene e musalaba Kalvari mondo ng'ama oyie kuom Yesu jawar to yud nanga monyalo rwako. Ka ng'ato oyie kuom chwat, ka ng'ato oyie kuom sand, ng'ato oyie kuom moriemo, ng'ato oyie kuom ndiga mar kudho, miwinjo ka chunyi ywago Yesu e msalaba, miparo tong' mane ochwoyo ng'etne ka pi gi remo wuoke. To kawuono wan kodi e tie msalaba sani. Yesu biro rado kodgi hedon. Obiro tieko kuong' te. Yesu biro makogi gi lwete. Andika wacho ni gima omako gi lwete onge ng'ama nyalo golo. Sa oromo mondo wuod Nyasaye achiel kende omak gi lwete ma korachwich. Mae wach mane ochuno Ana koparo kaka ochandore malit to wang' odok ogo chonge piny. Oparo jal manyalo miye nyathi kayany kod achaya orome. Yesu noting'o achaya mondo kik chak chayi kendo. Yesu noting'o kuong' mondo owuo teko mag kuong' te. Yesu noting'o ayany mondo kik chak yanyi kendo. Tie gima wacho ni kiyie kuom Yesu kata sani to ok chak yanyi kendo. Kiyie kuom Yesu kata sani to ok ichak ibed matuo. Kiyie kuom Yesu kata sani jochiende machieni nyaka rum. Kiyie kuom Yesu kata sama wuoyeni, sama wuoyeni nikech jawar nolewo msalaba duk sereth koting'o richoni. Ndiko wacho ni msalaba ema norucho. Wanyisi tie gimoruchi. Ka wadonjo e klas, wawuo gi joma odhi sikul. Ka wadonjo e klas, japuonj odonjo mondo opuonj gima owinjo opuonj e klas kanyo. Kotieko ma Kinjalo ywak ni ngili ngili ngili, odhi japuonj machielo odonjo. To chuno ni nyaka kaw gima iduchogo gima ondiko. Maruch maler ma kanyo dong' maonge ng'ama ng'eyo ni ondik kanyo. Ma ka japuonj machielo donjo to ok ofweny gima nopuonji. Mane kaka Yesu nokawo dasta ka en e musalaba Kalvari. Puonj ywak malit. Kone Eloi Eloi lama sabathiani. Nyasacha Nyasacha iweya nang'o? Yesu ne ywak mana nikech chandruogi. Yesu ne ok dwar mondo wuon oweye nikech pi wang'i machwer. Yesu ne ok dwar mondo Nyasaye oweye musalaba nikech iyi motow. Awacho ni Yesu noywak e musalaba nikech ura mar kong'o moketi in kisemadho to idhi oko matin e nanga, ikia gima itimo, igori piny ka jandulume nikech jachien ondiko. To ma notero Yesu e msalaba Kalvari. Ratego wacho natieko. Duto atieko. Muma wacho ni msalaba kanyo ma Yesu nomayo joloch kod joteko. Norucho wach ma nondiki modonjonwa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa kuom waketho waduto, to ne ogole oko chuth kogure e msalaba. Ka Yesu ogure e msalaba, to gimoro amora kethowa te, kethowa te. Kot ibed jakuo masugu, ibed mjambazi sie ma chunyi wa jambazi, ibed jajuok ma kiringo ka ng'ato to dendi gi tetni, ibed jajuog wang' Muma wacho ni Yesu nogolo ruchogi, otiekogi chuth kogure msalaba Kalvari. Ang'o ma sandi? Wan gi jomoko ma kama gibede to giwinjo ka jomoko wuoyo kodgi to gidwoko to jogo ok gine. Mage mane otero Yesu e msalaba mowacho ni notieko chuth e msalaba kuro. Wan gi jomoko ma kowuotho to winjo ng'eye ka ng'ato wuothe kong'iyo to ok one. Mane mane otero Yesu e msalaba. Andika wacho ni notieko chuth, orucho chuth. Mari miwinjono to mane maditam Yesu Kristo? Mari no mane? Jawar olando hali ya hatari ni notieke msalaba, motieko chuth, morucho te. Onge manodong'. Ubed gima noket e wiyi konyuoli. Gini fuati nyaka koro romo hikani pod gini fuati. Yesu wacho noruche msalaba Kalvari, noruche motieke chuth. Ubed tielo makuot, Yesu norucho ma jawar otieko te. Ubed presa, Yesu notieko, jawar notieke chuth. Awacho nobed kor mathung', ubed tuoche mag leche kod mag choke. Yesu wacho notieko msalaba te, otieko. To kata sama yalo ni awinjo ka Yesu nigi teko, jawar dwa tieko gima osesandi. Nyithindi motamore yudo tich, jawar tieko sani. Nyigi mok nyal dhi tedo, jawar tieko kelonegi chuo. Jogi mok nyal nyuol, jawar tieko kuong'no, nyithindo biro. Nyithindi ma wigi otow ok nyal somo, jawar tieko, nyithindogo biro yaw, wigi biro yawre. Andika wacho ni notieko e msalaba morucho chuth. Ere gima iparo ni ditam Yesu misinga? To bende msalaba ema Kristo nomayo e joloch kod joteko teko duto mane gin go. Kendo koselocho to nomiyogi wichkuot kosembogi e lela ka wasumbe mondo ji onegi. Mae sa ma Kristo dwa bedogo jaloch. Mae sa ma Kristo dwa lochogo. Mae sa ma Kristo wacho ni koserucho gigo motieko to kawo loch kuom joloch. Tiende ni nyaka jachien machiegni nigi loch e ngimani. To Yesu Kristo nigi teko kawo loch sani, wacho ni nokawo loch kuom joloch. Mi nokawo teko kuom joteko. Wan gi jomoko ma jachien okawo tekogi. To Kristo nomayogi tekono moduogoni. Jawar nokawo lojino moduogoni, but nikech ikia, ikia ni in gi teko, ikia ni in gi loch, okia ni in gi nyalo, ikia ni gik moko duto Yesu oseketo e lweti. Muma wacho ni nomayo joloch kod joteko teko mane gin go. Akia teko ma jachien orwakoni. Kawuono Yesu nigi teko te. Loch mane joloch omayi, jawar duogo ni lojno. Tich manyogi mayi, osiepwa duogo. Chiegi manyodhi, ruodhwa duogo. Jaodi manyoweyi, ruodhwa duogo. Tuoche manyochami, osiepwa chango. Gimoro amora ma jachien oketo Osiepwa loso sani. Haleluya. Eka nomayo joloch kod joteko, teko duto te mane gin go. Ang'o miwinjo ka gin go kuomi sani? Ang'o ma gimayi sani? Ruoth mayo gi sani. Biya biya tie msalaba kwadwa lemo, biya biya. Biya biya nyim Yesu Kristo nikech e msalaba kanyo ema Kristo nomayo joloch kod joteko teko duto mane gin go. Koserucho to mayo gi lochgi kod tekogi. Be nitie gima idwa ni ruoth okaw sani komayo jachien kuomi? Be nitie gima idwaro mondo Yesu oma jachien kuomi sani? Nikech Yesu Kristo nigi teko mar mayo jochiende kod joloch gi tekogi te. Obed tekoni ema nyo jachien okawo, Yesu duogoni sani. Bed loch ma in go nyaka kar tich ma jachien omayi, Ruodhwa duogo sani. Nikech Yesu nigi teko mar timo mano. Ndiko wacho ni nomayo joloch kod joteko teko mane gin go. Kata ibed nyako menyo onene ura, Yesu nigi teko mayo joloch kuomi sani. Ibed dhako ma jachien onone chode wang'i tar. Yesu golo tekono sani, rwako manyien. Ibed dichuo ma piny dhigo kanya konchiel. Yesu duogo pachi sani. Ubed paro ma wiyi wila wila. Yesu luoko bwongono sani. Jawar luoko bwongono sani. Oduogo ni paro ni machon maliw. Wachno nochuno Daudi ka Jesse. Mondo Daudi owachi niya, A Nyasaye, chwena chuny manyien kimiya roho mari maliw. Tiende ni ka Yesu odonjo to orwako gik manyien, to kelo gik maliw, ogolo gik machon, to rwako gik masani. Jawar oikore mondo orwakni gima sani sani sani. Yesu rwakoni gima sani sani. Nyo an kod mama moro e kanisa mondo ing'e ni Yesu tiyo. Orwako gik manyien, ogolo gik machon. Dhako ni ne lemo e din moro ma wahero kabisa. Wachni notame, gino sika sika. To e sama nobiro e kanisa wa, ochwende kinene, diwuore nowinjo maber. To timonwa nene e kanisa moaye, gi gima okele e kanisa wa. Ne wachako lemo ne mamani ka wayalo kod ne weche. E dakika ka dakika mane walemo ne ogore piny to gi ng'ama rang'ongo. En jachien ma ok igol, pek to timore to miel to timo gige. Jachien ni Jumapil ka Jumapil nodhi. En ni ogo dhako ni piny, ogo dhako ni piny, ogo dhako ni, en odhi. An bende anyona anyona piny akone ruoth gini nyaka rum, gini biro yweyo gi lop tiende, gini ok dong kuom dhakoni. E kinde ma wuoyo ka, Yesu noruche musalaba, mi nomayo joloch kod joteko teko mane gin go. Ne aneno gi wang'a komayo joloch gi joteko mane orwakore kuom dhako cha te, omayo gi lochgi kod tekogi. Mama macha kawuono ngima, mama no kawuono tiyo ne Nyasaye, mama no kawuono go erokamano. Masuche owilore obedo gi sura maber, apako duong' mar Jehova. Muma wacho ni e musalaba hema Kristo nomayo joloch kod joteko, kata sani obiro mayogi, obiro mayogi sani. Yaani ok adwar gima dhi kiny. Mm -mm. Yesu mayogi tekogi sani. Mama cha nyo okona Jumapil ni, hey, Bishop, sama nabiro ka nabiro ka marach mokalo. Wan kata dala ne ok wadhi. Jaoda bende odong' e din wacha oran. Asesaye mondo obi ka. To koni chieng' mane obi ka, ma Yesu ma joloch kod joteko teko man kuome biro neno ng'wono. Okona ni kata ot ne gionge go dala. To bang' lamo ma giko dhi te modong' ng'ama nyien. Muma wacho ni ka wan kuom Yesu Kristo to wan gi gik moko duto nyaka mago ma pinyni ok ne. Muma wacho ni ka wan kuom Yesu to wachako ngima manyien, gik machon osekalo. Muma wacho ni ne uru, asechako timo gima nyien, gik machon osekalo, donge unene? Ka ng'ato ni kuom Yesu to gik machon ema dhi, manyien biro. Ok ma momiyo awacho ni kata sama yalo ni bi abiya ir Yesu mondo gik manyien obedie, nikech Yesu oritimo renewing, orenew gik manyien, ogolo gik machon, machon owito, mago taka miwang'e mach, to gik manyien biro tiserekea, ikoni Ruoth otimona. Mama chani owachona kaka odonjo e kanisa wa wuod yuore moro ni oko e pinje mag Amerka. Ka nyathini noduogo dala koni mama, ok adwa nudak kaka udakni. Adwa gero ni ot ma permanent. Gima ne ok nyalre kama noselor mano ruchi. Hey! Yesu norucho. Nomayo joloch. Nokawo teko mar joteko. Ma Yesu okawo. Yesu nigo sani. Ma kidwaro tekoni ma jachien omayi, to Yesu nitie mondo oduogni. Kidwaro lochni ma jachien omayi, Yesu nitie mondo oduogni. Eka mama chakona nadwaro goni eroka, adwa gone Nyasachi erokamano. Kawuono mabet kodi kani, ang'ama geno norumone, kata gima nanyalo chamo onge. Gini chama chama e dhok kama. Hand, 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 hand to mouth, hand to mouth. Ne onge. To kawuono mama ne ma Nyasaye yawo mbap pinye. Ma sama wuoyo kodi ni gima ne ok nyal, dala mane onge kata ot, dala be ne ok gidhi. Kawuono osechak kunyne pi. Nyasaye ma ja kumoro nono. Nyasaye nowuok e pinje ma oko. Ruoth gedo ne kawuono. Ang'o midwaro nikech Yesu nomayo joloch kod joteko teko duto? Ang'o miwinjo kidwaro? Idwaro ang'o sani? Wan gi Nyasaye man gi teko. Wan gi Osana Meja Rabi, jatelo mar jotelo. Gimotimo bwogo piny. Mi mama cha kane timo naneno, otimo ka chunye yom, onyiero, yani owuoro no gik. Kare ka Yesu otimo maber, tiwinjo ka pachi oduogo e ngimani. Ka Yesu otimo maber, tiwuoro ni gik. Amiyo nying ajabu jaloyo duong'. Iwinjo ka ang'o midwaro mondo Nyasaye otimni? Yesu nyalo mayo joloch gi joloteko tekogi. Aneno gi wang'a. Komayo joloch kod joteko tekogi. Momiyo dhako mane yanyo ma chwore ok bede ka nindo to nindo ka tiende ni e mesa. Nikech chiege onge nyathi nobiro mana gi nyathi to siko kachiel. To ang' komanya mobiro e kanisa wa to ang' otimo naneno ka pi wang'e go tapa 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 tapa. Anyiso nogik we ywak. Kristo nigi teko. Nomayo joloch kod joteko teko duto. Teko ma nyomayo jolochgo idwa rwakni sani nikech teko mowuok kuom Kristo en teko man gi loch. Mama no nyosenyuolo nyathi machwore openje ni eh imako ich adier. Yuore wacho ni to so lewni e iye koso en gi ich. Machwore kone ni kare bisobu ni olamoni. Ayie ni mama nolemo. Ok awacho ni mondo awuorra tatimo neno ma ng'ato timo. Otimo neno e nyim church. Kristo nomayo joloch kod joteko teko te mane gin go. Kosemayogi, haleluya, to sembogi e lela ratiro. Osembogi ka wasumbe. Koni koro un wasumbini asema uteko. Be nitie wach midwaro? Mondo Kristo okaw sani oma joloch kod joteko tekogi kaeto osembgi e lela ratiro ka piny neno gi piny go mau tiende ni kanyo Iran to ran ema rumo to piny go koko ni mayo wuod ng'ane ma nyoran to duogo bedo maber ang'o motimore gidhi kanye chi ng'ane ma nyok nyal nyuol cha onyuol oyudo tekono kanye ndiko wacho ni nomayo gi loch kod tekogi mosembogi e lela komiyogi wich kuot ka wasumbe ka piny neno ratiro. Sama Yesu timo hono to piny neno ratiro. Sama Yesu chango jotuo to piny neno ratiro. Sama Yesu tieko kuong' to piny neno ratiro. Sama ochweyo nyathi to piny neno ratiro. Sama mbudho wuotho to piny neno ratiro. Sama klath ma orumo to piny neno ratiro. Sama teko duogo to piny neno ratiro. Osembogi e lela mondo piny onegi. Ang'o midwaro kuom Yesu osiepwa? Jal mane ochier adier jomotho. Ih! Jal mane ochango iya ka jachien oto. Marino mane mane tam jal mane ochanga. Marino mane maditam jal mane onego na ajuoga? Ih, marino mane maditam jal mane opudho na nawi? Iwacho ang'o? Marino mane mane oreso od mama nyar gi nera? Jal mochungo dalana ka piny odagi. Dalana wuore piny kethore. Ang' aduogo ir jal man gi teko. Mamayo joloch kod joteko tekogi. Jalo nomayogi maneno gi ratiro. Kisembogi e nyim ji ratiro odiechieng' alanga. Maneno ka ruoth odong' koguro oguro sigingi. Omako kanyo nyono piny. Ruodhwa nigi teko biro mako gi lwete kama. Biro mayogi to biro duogoni. Adwa ni walem kodi sani. Wantie ka baba. Wamiyo nyingi duong' osiepna. Ratego ruodh lela, ratego ruodh muma. Jalo Emanueli, Osana Rabi, osiep Elija, jal mane omako remo kochweri ga 12, jal mane oyawo wang' Bartimeo, jal mane ochango wuod Jogerasi, ka jochiende oketo chamo mana choke jomotho. Kawuono wan ka, ma joloch teko, magi tekogi, magi lochgi, sembgi e lela, migi wich kuot, ketgi nyimi ka wasumbi, kuom dhako maywakni, dichwo maywakni, Nyasaye marambi, jal momulo tibino, aketo e lweti kuom remb Yesu ja Nazareth. Erokamano Ruodhwa kuom timo nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Haleluya. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mawuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Arwaki e kanisni wate. Wan e kanisni Kisumu, Mombasa, Nairobi, kanye wan go. Kaw namba na mondo ka in gi wach iwachna, kidwaro lamo iwachna, kidwa biro e kanisa tarwaki, bi mondo irom gi teko Nyasaye. Arwaki e kanisni wa, donj ine Nyasaye gi wang'i, ine gik madongo ma Ruodhwa timo. Nyasaye ogwedhi. 0720 40 39 13. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e piny Karachuonyo ka uma school mar Kandege. Nyasaye ogwedhi.